Machiegni e chenro ni iluonga ni Jaelieta jaloko marwa en Wilson Ochuka par bende ni inyalo oronwa ote magi kokale lai maro mar ote machok ma en 23600 moheo obila 2000 biro neno ni arita ni kare e boma ma Nairobi e pewe mituge chan kod magawa mawelo kod jolimbe ninde motelo ne tugo mokwongo makiny e kind tim mar Harambee Stars gi DR Congo e tuke mag chan higa ma 2024 kaka yo mar neno ni alap makasarani gi nyayo ochope mayot apeni mopogore idhilor odiochieng' makiny. Migao mar Arita oyango ni ikruok duto osetiek motelo ne tugo e kind tim mar Harambee Stars gi mano mar DR Congo kiny e alap makasarani kama johera mag adhula okwa mondo chop chon kalwero kod okenge mag nono joma donje pap. Hakuna tickets inanunuliwa kwa uwanja pale, lazima kila mmoja anunue ticket yake online, kumaanisha kwamba hatuta expect stampede. Tunaomba Wakenya waende uwanja kwa mapema ndio tusikuwe na laini kwa foleni refu. We have a barrier that is about a kilometer into the stadium to help us in screening and also to ensure that only those who have tickets get their way into the stadium and into the vicinity of the stadium. Ekonyo neno ni chenro magarita oket kare, apisas magarita mopogore moheo 2000 osetiegi kabende tipo magwang dede oketi e pewe man neno ni onge ngamo ketho gik moko. And there have been a series of trainings for our security officers, both from the National Police Service, from the private sector, as well as a number of stewards. Tumeweka CCTV cameras ya kisasa ya kuhakikisha tunaangalia sehemu zote kuona kwamba mhalifu yoyote aweze akaribu. Jagoro emigao mar Arita Dr. Raymond Omolo omedo ni mar jiwo wuoth e alapno geche matingo jo wuoth oseyange mabiro tero jopiny e alap makasarani kachiel gi mano manyayo maduto biro bago tuke mag Group A. We will be having designated public transport vehicles that will be plying the route, particularly from town to Kasarani, from town to Nyayo Stadium. And for matches that will be played late into the evening, we have made adequate security arrangement as well as movement or transport arrangement too. Kaluore ni welo mowuok e pinje mopogore mag Afrika biro bedo e pinje mituge opiche mag chan, mano Kenya, Uganda kod Tanzania. Jolimbe bende okowe chien e Arita ka jo Kenya madhi e pinjego bende imiyo oboke moyiedhi maketo wuodhgi bedo mayot. Pasi imetengenezwa ya kuhakikisha wale wanasafiri kwa Kenya, Tanzania na Uganda wanaweza safiri kwa haraka. Ukimaliza kuona mpira hapa na unataka kuona mpira nyingine huko Kampala, itakuwa rahisi kusafiri. Tumeweka polisi wa utalii wengi pia wa kusaidia wananchi ambao wanatoka nchi zingine, wageni kutoka nchi zingine, kuwaeleza sehemu wataenda. Ne wach manyalo bedo malit ne jo Kenya en ni vuvuzela, firimbi kod bul mathothne itiyogo e pako timbe e opiche mapachoka ok dhiye odonjgo e pewe. Chiemo math moramora kachiel gi magina mano ma adier gi mabandia bende ok biyiene johera mag adhula donjogo e alap. I know that takes away a bit of the excitement and the energy, but given the strict regime that CAF and of course FIFA expects, we'd want you to come and actually enjoy the game. And I'm sure there are other ways in which we can still be able to express the energy and have an electrifying crowd within the stadiums. Kalure ni chiwo otiko duto ne opira makinyi ne oseloro Omolo siemo jogo manigi paro mar loso otiko mabandia. And we are also working with our cyber security teams, the team from ICT, to be able to pick out anyone who might want to make copies or to produce fake tickets. And there's only one site where everyone who is accessing the tickets is going to. So also to just warn or caution Kenyans. Alap makasarani itimone ikruok mogik mana seche machuok kende kapok tuke mag chan chakore ayanga pachoka odiochieng' makiny. Johera mag adhula, jotugo kachiel gi jofwambo biro yudo lokruok mar arieya